otine jopiny ma ok ne gigo ma sirikal mamalo dwaro ema gikalo. Okong'o. Joyce, mokwongo wawachni ni an constituency mawuok en Nyakach. To jaod bura mara osetiyo gi weche mag CDF e yo maber, kendo kane pok wabedo gi agulu mar CDF no kwan gi barabara maber, skunde wane richo, weche mag bursary program ne onge, weche mag technicals ne onge. Jood bura go be maneno ka thothgi bendo nyiewo ne skunde bas. Omiyo jood bura osetemo, nitiere mamoko bende mosetemo e yo ma ging'eyo. But adwa nanyisi ni mondo jaod bura be kaw okang' mar timo gimoro, gin gi gimiluongo ni parliamentary group meetings magi. Party ka party kapo gi decide mar timo gimoro, to gin gi minority or majority leader margi gi party chief whip margi gibedo piny to gi decide gima gitimo. Mana kaka nineno ka ndalo moko mokalogo migosi Raila Amolo Odinga kaachiel gi Ker William Ruto, wabunge gi ema nyineno ka nyithoth e meeting mane gintiere cha. Nyiso ni parliamentary group meetings seche moko kao decision through their leadership margi ma wabunge duto te okolose. Mane makoro onego beni kaka wabunge ka wabunge bedo go opportunity mar to nowacho kuende ma gintiere group meetings gono, to wanto constituency wawacho nang'o, Nyakach wacho nang'o, Kisumu wacho nang'o, Seme wacho nang'o, kapok gi decide gi leadership margi kaka mar bunge mondo chwal weche gi kamoro achiel kata executive. To Joyce, wabunge aneno ka osenyagore adiera, kendo kik wase wabunge gisenyagore, gisetimo maginyalo, kendo pod gitemo timo, pod gimedo timo maginyalo. Gima nitie nyicha winjo ka jakom Raila Amolo Odinga oloso ni dwa golo wach mar CDF kuom wabunge. Anyalo bedo gi paro mopogore gi jakom, kendo anyalo bedo gi paro mopogore gi Ker William, nikech an kaka dhano anyalo wuoyo e ber ma CDF ma wabunge nigo osetimonwa. Ng'ato be nyalo wuoyo e rach moseneno CDF momiyo nyalo wacho ni mondo gino gol kuom wabunge. Joyce. Aya, kata kamano gima onego tim kinyalo dhi mbele ko. Gima onego tim ni ka CDF pod wabunge nigo, to waket chik mager manyalo ng'iyo mondo pesa mokel mar CDF no otigo yo makare, ok ni gole lwetgi oko. Kogole lwetgi oko, Joyce, to nyithindo mathoth ok bi dhi sikul, nikech waneno ka support program ma CDF bursary golo miyo nyithindo moko bende dhi sikul, miyo skunde moko bende neno taya bedo kuomgi. Kamano Joyce. Ero kamano inyal bato